election mane momiyo ne omi joka fine between Philip Aroko gi Boyd. To chieng' mane Mheshimiwa Kaluma bedo attacked, noyudo ka koka na wuok mane polling station nekech gine notimore Agoro Sari Primary School. To gima notimore mokwongo mana paro ni IBC onego non matut kaluwore gi gima notimore en ni one, inyaparo ni ne obedo alleged ni bunde Mheshimiwa nolal kanyo. Sheria mane mawacho kuom gik machalo kaka bunde, live ammunitions go madonjo godo kar yiero. Mano gik manyego ging'i. And mano naneno ka kelo shida. Mar ariyo manang'iyo matimore kacha Trevor, king'iyo kaka yiero en ni nitiere polling center, kono nitiere polling station. Kidhi Agoro Sari Primary Polling Center, nitiere 8 polling stations. Ma nitiere gi almost close to 15,000 voters. Koro IBC onego ng'iyane nane to nitiere yo maginyalo keyo godo polling stations gi. Nikech kodhung gi e center achiel to ema attract those challenges kendo ng'at madwa attack ema kelo vurugu mang'eny nikech jodhungore. Yun kia polling station odhi odhunge skul achiel. Koro mano is a risk king'iye. Kendo mano gima notimore nikech ineno ka attraction te mane nitiere Kasipul constituency ne nitiere Agoro Sari Primary School. Nimar kisucceed Agoro Sari Primary School to kikawe me take over it as an aspirant. To mangiso ni election makasipul chiegni sana mondo yombi. Nimar inyalo kawe by kelo tension kanyo, ketho election, kata inyalo kawe by ni ikete makoro en mari ma jomoko bedo intimidated. Nikech ing'eyo ni Trevor, sani election ok kwal through the hardware. Ni no. Equally through the software, gik machalo kaka voter suppression, intimidation of voters, coercion of voters. Mage kuonde angles masani jikwalo golombolo. Wilo moro marandoja. Sani wilo marandoja sani ballot stuffing is very difficult. To inyalo paro ni jomoko to pod nigi paro no. Ni inyalo donje polling station ti chako staff. Mane momiyo kuonde machalo kaka Agoro Sari Primary School is a target to jok ma pod paro mano. But gima timore sani ni ombulu inyalo kwal through those soft areas, software or methods of kwalombolo. And mago to wanyalo wacho bange kuponi wayudo thuolo because those are the new ventures maji kwalo golombolo. Kata mana vote education no. Ka okipuonjo ji kaka go ombulu maber. Mano is a form of voter rigging. And mago gik mabro timore kaka dhi mbele. Wawache mana sani nikech koro in jalonye wechegi. Ineno ka gima koro chenro mag IBC nyaka lokre nade nikech koro mano wach manyien.